Njore kanyakla kod mago mag somo e kinda mamoko. Odhiambo masani weche mabende wamiyo pek gin magi. Obila omako dichuo moro mitudo gi ketho mar goyo min ode mochwe otho e gweng' ma Kamswa e kaunti ma Kisumu. Nyithindo ariyo otho e masira mar mach bang' gas muoch e ot moro e sub-county Mandhiwa, kaunti ma Homa Bay. Every Kenyan school is as safe as you can imagine where it is. If there's an issue, when it comes to our place, we shall even take it to public participation. Jatend migao mar somo George Magoha koro wacho ni migao mare okong'eyo chiendo matend Kisumu ni godo mar daro skunde e chuny boma. Machiegni iluonga ni Jael Lieta, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Inyalo luwa e Facebook page marwa Ramogi TV, kabende inyalo cholo paro mabende ntiere godo kaluwore kod weche ma wakeloni kokale namba mar 23600. Jago moro ma jahigni 36 omaki gi obila ma Chemelil toka ogoyo jaode monego e gweng' ma Kamswa mantiere kaunti ma Kisumu. Jalno bang'e nodhi fulore ir jalup ruoth ma Kamswa masani odinne Chemelil Police Post kobila medo timo nonro. Millicent Adhiambo nigi mathoth. Lucy Aloch nolengo lewe e lwet jaode Dennis Okeo mane rik tere e karod thieth mawasi tok rodhe nyamina nega mochwe othoeyo kawachore ni negi laro weche mag chode. Wachore ni dichuo ema ogoye moto. En wach ma ikuro nyaka gi gwen ka jogweng' makono kwedo kang' mane jagono kawo mar nego minode e yo makochno. Weche motimore kaka koro motimore ni en gima rachie kabisa, kendo wakondem wakwede ong'ala mamalo ni en gima rach kabisa. Gimotimore no awinjo ga mana kuonde moko to timore kogutuwa ka litna jokama. Gimedo ni kaber to jagono winjo kauni okang' mager kuom kawo chik e lwete. Ber nego dhako ne wach chode ji lalore ji puonjore no nego riembo dhi kata dalagi to kiko neg gino litna kabisa. Kato nyawgenyo biro nago kinyisa ni kar saa 4 ni nyawgenyo to tawe ne Nyasaye nikech Nyasaye manochwe manokete piny kama nong'e ndalone. Gima watemo wacho en ni kaka kanisa ni saa asaya ma wach moro bedo ei ot onego wamany spiritual leaders mondo konywa mondo mi kata ka wachno tek manade onge gima nyalo tek manyalo tamo ji loso. Kano yango wachno osipidi mamuoro ni David Muneo olero ni nek makamano ne otimore e alworano kendo jagono osedinne tesendo bila makono ka okonyo kod nonro matut. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kapod wantiere wach mar tho en lit kod kuyo kwako gweng' ma Ligondo mantiere West Kanyadoto location e sub-county Mandhiwa kaluwore kod tho mar nyithindo ariyo manyo wang' ei ot bang' gas muoch kendo wang'ogi e odno. Nyithindo gomba bende johigni 5 kanyakla kod machielo ma jahigni 3 yangore ne rikni ei ot kanyo ero ne nitiere ot kanyo kod dagi. Majno ero no muoche yotieno kendo kelo masira makamano, kata kamano dagi to notony e masira ni. Kawadonje weche mag siasa eni kweth ma siasa mar Kenya Kwanza notero campaign e Imbo mar Kenya kama gibage romo mar twak e weche ohala e gwenge ma Kimilili e kaunti ma Bungoma. Jokanyo ma Kenya Kwanza kotelnegi kod jalup jatend Kenya William Ruto medo kwayo jopiny ma Imbo mar Kenya kojiwogi ni ene moromore kod chiero uchumi. Chris Owino negi lerno. Kochakore Kimilili, Busia nyaka Mbale, kweth mar Kenya Kwanza oluoro counties mag Bungoma, Busia kod Vihiga e odiochieng' margi mar 2 e Imbo mar Kenya. Ka otwa kod jopiny kaachiel kod jolony e kar chung' od bura ma Kimilili e kaunti ma Bungoma, jalup jatend piny William Ruto okwayo jatende Uhuru Kenyatta mondo ting' msalape ewi midhiero mag piny owacho mar Jubilee. When the president decided that he wanted to work with other people, I respected his decision
and I respected his way of doing business in our second term. That is the most I could do, is to respect the wishes of the President of Kenya, which I did. I should not be blamed. When those who were given those responsibilities failed, nobody should blame me. Those people who failed in the duties they were given by the President should carry their cross. They should not try and blame me. Ruto bende owacho ni ok obi yie mar kawo seyo ewi midhiero mag piny owacho mar Jubilee to moloyo e thuolo mar ariyo, ka bende oseyo ogai mar ODM Raila Odinga kuom reme chwalo tijege mar keto piny owacho tesre kaachiel gi ng'iyo kaka piny owacho tiyo kod omenda mag jopiny. If you want to blame me for the mistake of others, then it is true that when a hyena wants to eat its own children, it first blames them or claims that they smell like sheep. Moral authority do you have, you people who are supposed to be in the opposition, discharging oversight responsibilities? You ran away from discharging those responsibilities. You became brokers. Ruto bende oyango ni en thuolo mar konyo jatend piny Uhuru Kenyatta e chwalo tijege mag piny owacho poni Uhuru Kenyatta obiro oluonge. When I am required to give any advice, when I am required to discharge any responsibility, I am ready, because I am Deputy President until the 8th of August this year. Jatend duond bura mar ANC Musalia Mudavadi oramo ni oganda jo Abaluya biro mnatiyo kanyakla kod jotelo mamiyo gi luor. Have our dignity as a community, as a people. And that is why we are working with William Samoei Ruto, because we are not forming government while on our knees. We are forming government holding hands together and working together with all the pride and dignity. The only sticks, the only investment in your Waluya mkonayo ni ile wimbo inaitwa leo ni lero, hamuna lingine. So sababu ya muundo huu wa kusikiza mwananchi, serikali basi ile itachukua hatamu ya uongozi ikifika tarehe 10, ni serikali ambayo ina maono. Jotelo go bende ne otwa kod jopiny e gwenge mag Busia kod Mbale e kaunti ma Vihiga. Bango yo touch e imbo mar Kenya kumtulo mandalo ariyo, kweth mar Kenya kwanza koro ochome kaunti ma Trans Nzoia odiochieng' makiny. Chris Owino, Ramogi TV, Mbale, Vihiga County. Jatend migao mar arita Fred Matiang'i oseyo jalup jatend Kenya William Ruto kuom wacho ni tije mane piny owacho omaye kendo ochiwne joma moko. Matiang'i ma loso e gweng' ma Kenyenya e kaunti ma Kisii okone Ruto mondo owuoge ler kendo siemo tijego mowacho ni omaye. Matiang'i wacho ni josiasa ma kweth mar Kenya kwanza ok owinjore ose jotend migepe mabende matiyo kendo opuoyo tij piny owacho motelne kod jatend piny mano Uhuru Kenyatta. My brother we went up to put a handover. Those who are saying that are the ones who should be asked to explain what job I took from them, because I am not the one talking about taking a job from someone. Those who are talking about it and making those claims are the ones who should actually be asked to explain what job I took from them. If it wasn't a serious matter that touches on the stability of the country, you would even actually laugh about it. In the recent weeks, a number of my colleagues and I in cabinet have been having conversations about the limits of this edict of collective responsibility. There are certain things we would like to say. We have suffered restraint, especially in the last 4 or 5 years. There are certain things we have avoided commenting on because we respect certain offices and we respect that edict of collective responsibility. It now would appear that others are going out of it and so on, but it's still because we defer to and respect His Excellency the President, would like to consult
further on when we can actually talk about those kinds of things. Jatend buch Wiper Migosi Kalonzo Musyoka onyiero riwruok mar Kenya Kwanza matwoni okang' mar ji 47 chwalo nying gi dwaro kom jatend piny Kenya en chenro mar dwaro kwalo ombulu e yiero mabiro. Kalonzo ne loso Mombasa kuma ne duond buch Wiper odhi nyime gi kampen mar gi odiochieng' mar ariyo ka giwuotho e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Mombasa. Ripota marwa Jaoko nigi ler mar wachni. E odiochieng' mar ariyo, jotend duond buch Wiper kotelnegi kod Kalonzo Musyoka ne gidhi nyime kod timo kampen mar sero ombulu ne Migosi Raila Odinga kaachiel kod Mike Sonko kaka gavana ma Mombasa. Mimi nawauliza, mtapigia kura Raila ama Odinga? Hebu nione kwa mkono, kura Raila, kura Raila. Na nawaomba mpigie Raila kura mwezi wa 8. Na mimi Mungu anijalie mkisikia Raila na Kalonzo wameshikamana kama president na deputy, mjue mambo ya Kenya yamesawazishwa. E wuodhno mane ochakore gwenge mashanzu, Bombalulu, Kongowea kaeto Ramogi Tononoka, Kalonzo ne onyiero riwruok mar Kenya Kwanza kuom tuoni riwruok mar Azimio la Umoja chano kwalo ombulu kaluwore gi kwan mathoth mag jogo ma olap dhogi ndong' ne kom jatend piny Kenya. Wengine wanasema kuna mpango wa kuiba kura ati kwa sababu watu wanasimama 47 of them kuwa ma-president. Kila mtu akona haki yake. Kalonzo ne bende oseyomo kuom jotelo maendo dhi gi Migosi Raila Odinga e piny Amerika motuoni temo chuogo chenro machano gwethe oko e thuolo mar jalup jatend piny Kenya e yiero mabiro. Ushindi wa Raila uko wazi, msimiharibie. Wengine wanaenda Amerikani mkasema this is how Americans do it. This is Kenya. Hii sio Amerikani. Kwa hivyo sitaki mimi naweza nikakadhabika. Kwa sababu nikiona wakiharibu ushindi wa Raila, mimi sifurahi. Tokor kakore, Sonko ne omedo jiwo jodak Mombasa mondo mi jogo ne ombulu kaka gavana kolero moko kuom chenro ma entiere godo. Hii takataka mnaona hapa. Takataka ndani ya Tononoka, ndani ya Mvita constituency, ndani ya Mombasa County. Sisi tutanunua takataka kutoka kwa vijana. Mtawakota takataka, mtuuzie. Tunaomba tafadhali, hii Mombasa imeharibiwa kwa muda mrefu na Wiper imekuja kuitengeneza. Kwa hivyo tunaomba serikali itengenezwe na watu wa Wiper. Na mimi nikishikilia mahali kama vile nasema Sonko anafaa Mombasa, nitashikilia mpaka awe gavana wenu. Motelo ne mano, jotelo go ne obago romo gi jofwamb weche kuma ne gikoni giwito kuchande romo mane gidhi bago e lap ma Tononoka, to kata kamano ne bang'e to gitieko wuodhgi e pauno mane girawe arawa kuma bende ne obila okworie kar romo. Na mtu akihisi kushindwa anaweza kufanya jambo lolote ili kutuharibia. Alafu watatupiga picha 2-3 waseme hii ndio mkutano wa Kalonzo uliofanyika katika uwanja wa Tononoka. We do not want that to happen. Tumeonesha vishindo vikubwa na siasa ya Mombasa ni vishindo. Nake wametishia usalama pale, tutaleta magengi, watu wapigane mabakora. Patilida wetu akatuambia ya nini vita? Sisi wana Wiper hatutaki vita. Nasema tutarudi na tutaanza airport. Tutaanza airport kufika hapa Tononoka, mtaona dunia nzima imeamua ni Sonko. Wangapi atampigia kura kwa fujo? George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jatend Kenya Martha Karua nogo tache gwenge ma Kirinyaga kama nogo debe ne jachung' mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ne kom jatend piny Kenya. Karua kone oganda mawuok e masawa mar Kenya osir Raila lwedo kaka jalo mabendo osechung' motegno ne kedo ne Kenya kendo jiwo demokrasia. Ochiwo ranyisi mar chenro mar thieth mar Babacare mar Raila Odinga chano kelo koyudo telo pacho kae. Bendo paro ne oganda makono ni singo mar riwruog Azimio singo mar riwruok ma Azimio no pedho e nyim jo Kenya nyaka chop kare. Nilienda Azimio nikitafuta uongozi bora na nikatafuta mahali iko kiongozi anaongoza ambaye ni mzalendo wa kupigania haki za Wakenya. Kiongozi amekomaa ambaye najua anajitolea kwa hali na mali kulinda haki na mali ya Wakenya. Kiongozi ambaye hajaweza kujitolea kwa maisha yake hawezi akaanza leo.
na hatuwezi chagua mtu eti sababu amekasirishwa. Hatuwezi chagua mtu eti sababu alipatiwa ahadi. Nyinyi mnaelewa, mnatupatia wanasiasa ahadi kila siku, lakini ni mtu mmoja peke yake anachaguliwa. Kanategu Jatend migao mar pur Peter Munya koro wacho ni ene mowinjore bedo jalup Raila Odinga kata obedo ni ne ok en achiel kuom ji aboro manochiw nyingegi kaka jogo mantiero ng'ala manyime mar bedo kaka jalup Raila ma en jalar komtend piny Kenya e bwo riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Kanoloso Tigania West e kaunti ma Meru, Munya owacho ni osebedo kotiyo machiegni kod jatend Azimio Raila Odinga kod jatend piny Uhuru Kenyatta e konyo gero sekta mar pur e pacho ka. Gima wacho ni omiyo gisebedo machiegni kod jodito ariyogo kendo kete kama ber mar bedo jalup Raila. Munya nokwayo oganda mawuok masawa mar Kenya mondo bi olut ombulu ne Raila nikech gwenge mabiro yudo kony e bwo tende ka koro Raila biro dhi nyime kod chenro mag dongruok ma Uhuru osechako e gwengego. Na tukono itegeto kumakizi within that government. Ndio. Kwa hiyo ile tunasema kwa kifupi ana hiyo kuinsight watu na kuharibia watu mabiashara yao na mashamba yao, yeye hana hiyo. Na pia sisi tuko hapo tunachunga, tunafanya pamoja na yeye. Raila Amolo Odinga na president wetu Uhuru Kenyatta akiwa kinara hapo juu, tukishikana pamoja sawa sawa. Na mimi nitakuwa hapo karibu, kwani naenda wapi? Nitakuwa hapo karibu hapo. Si unataka niwe karibu hapo? Bwana Uhuru Kenyatta mkono Raila Amolo Odinga, mlikaa chini mkaamua kwamba Bwana Peter Munya asinisaini kiti yake ya CS, na sisi katika Meru community tulikotapanga kwamba number 1 katika Meru community atakuwa Bwana Peter Munya kwa kiti ya gavana. Tusema kwamba tukiwa wa Meru tumekata kauli moja, Raila Odinga akiwa rais, Bwana Peter Munya mdogo wake ni Peter Katirao. Wachno ero mano masiasa mabende dhi nyime Tigania West terowa e yweyo wa mokwongo e chenro mar oimore mano kaka yude e ngeso machalo koda mendie wa iko mantotha kendo mabiro mbele kendie kaka en ngeso paro kanyo wantiere koda chenro mar mine wacho kuma wantiere koda miyo makende mabende biro loso kodwa e weche mopogore kaluwore kod mano ero ratiro mar oganda kata kamano ero mabende biro kotenore kod weche mag somo. Nyathi ka nyathi kopuonj to kala piny. Japuonj ka japuonj kobedo supported to puonja. Puonj masiayo singo keto mainino mar jiwo rang'iny somo. Yud kama iluongo ni dala ka inyiewo lowo Havana Estate Nakuru Phase 3 e nengo moluar mar Sh649 kende. Ndik ote machuok ni lowo kasto ior e namba mar 200-321 kata ywa tol e namba mar 27-25-000-222. This week's hot games on Shabiki.com. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Chinda TV ki Shabiki. Shabiki.com. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. What are you doing? Awesome's what we're doing. What are you doing? Ooh. Awesome's what I'm doing. Awesome screen, awesome camera, long-lasting battery life. Awesome screen, awesome camera, long-lasting battery life.
Awesome sweet, awesome sour. Awesome is for everyone. En kinde machielo mar ng'eyo ute fwambo kod keyo mosenyiso tich maber tijegi kalore kod Communications Authority. En kinde mar chiwo mich mar Kuza Award mabiro timore dwe mar 5 higani. Thor wach mar higani en ting'o malo rang'iny mar bedo lendo nyaka e rang'iny mamalo. Kaka Royal Media Services wasebedo ng'ala manyime e loyo mich mar Kuza Award kalore kod chenro mago mabeyo mopogore opogore. Wakweka jawinjo marwa mawageno mondo go kura ne Ramogi TV e Kuza Award mar People's Choice kaka TV station ma ihero. Mondo go kura ne Ramogi TV ndikote machoke ni Kuza kasto ior e namba mar 15601 bang'e dwok penjo mopenji nono maonge chudo moro amora. Goyo kura biro rumo tarik 8 dwe mar 5 higani. Erokamano kuom goyo kura ni Ramogi TV. Rudisha machozi yako mahali pake, maana yeye yupo asitimize ahadi zake. Rudisha huzuni yako. Zima na Kwanza Music Doctor. Unaweza kupata wimbo wangu wa machozi kama sikiza tuni hapa. Unahitaji tu kubonyeza *812*783# kuweka wimbo wangu wa machozi kama sikiza tuni yako. Kumbuka sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Wiki hii ya Labor Day, Shabiki.com inakupa fursa ya kushinda TV za nguvu daily. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. The more bets you place, the better your chances of winning. Shinda TV kishabiki. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Duok piny sukari ma itiyogo kod gigo motimo sukari mang'eny kaka peremende kod math motimo sukari mang'eny. Waluare kuliet pa wamiyo moa e thurwa ka kod moa e pinje te mag Afrika gi pinje maoko. Yud thuolo mar neno gi ng'eyo jothume muhero kikelo gi Lind Ramogi to kod DJ Kolo kod instrumentals e chenro mar thum Dagmor mana e Ramogi TV. Machiegni kendo jopuonj mawuok e kaunti ma Siaya osingo ni gibiro ting'o malo rang'iny mar somo e gwengego ka gimedo ni gibiro temo matek mar chiro nyadhi mar somo mane nitiere e kinde mokalo. Kanotelnegi kod jagoro mar riwruok mar skunde primar Kepsha bade ma Alego Usonga Vincent Kowino, jopuonjgo nowacho ni giketo maino margi duto e neno ni nyithindo otimo maber mar nyiso ni sirkal ok chulgi nono. Kowino bende okwayo sir kowuok kuom jokanyo duto mag somo kowacho ni timo maber e penj en gima inywakone. Nyathi ka nyathi kopuonj to kala kala piny. Japuonj ka japuonj kobedo supported to puonja puonja. Mane secret mar gini. To ki japuonj mi bet ki japuonj mi wuok ki japuonj mu winjre ki japuonj mi sin japuonj. Japuonj bende kotho i class modak i class mopuonj i class ma ube umie kwe. Ka ok iyudo result iduogi wach na wacha. Mano ka ok iyudo iduogi wach na wacha. Nyaka wuok makatang'o. Sani kidhi national schools kundego ibrodo ka nyithindwa nitie because of kind of engagement, interaction, and again we do it willingly. We only tell our parents and we tell them with us what we shall deliver is the results. Kindly just support. We only plead for support. And that's what we have been doing.
Ikruok ne yiero madwe mar aboro medo kasore ka jokanyo mopogore kawuono e mine wacho wambeko kod jakom mar duol mang'iyo ratich oganda mar Kenya National Commission of Human Rights Roslyn Odede mabende goyo tarubin e welo mokalo kod weche ratiro mag oganda e imbo ma Kenya. En motok kode e mine wacho machiegni. Machiegni janeno mar Ramogi TV e chenro moro kendo mano mara mine wacho kuma ok twak kod mine mopogore e weche mopogore mabende mako oganda wa ma jo Kenya. Ka bende odiechieng' makawuono antiere koda commissioner mano mar duol mar Kenya National Commission of Human Rights mabende wadwa twak godo odiechieng' makawuono e weche mag ratiro mar oganda ahinya e kinde mabende wadhi e yiero. Machiegni kabisa Roslyn. Erokamano. Ne jogo eko ma okong'ei inyalo mana ulorin to Roslyn Odede en ng'awa oa kanye to gitijene osebedo kotimo. Amoso uduto erokamano luonga kaka wuono mondo atwak gi jopiny. Nyinga kaka uwinjo en Roslyn Odede. Roslyn Odede en okil Kamaloka. Chieme moko chiem gi miriambo. Chieme moko chiem gi miriambo. An okil, asebedo okil kuom ndalo mang'eny to kar sani to koro watiyo commission miluongo ni Kenya National Commission of Human Rights. Erokamano ahinya. Ka bende wachako gisani weche mag welo osebedo katimore pacho kae mabende owinjo bed ni girumo kaeto ikruok ne yiero maduong' bende biro. Kaka duol ang'eni usebedo kurango weche gi kaka timore. En ang'o ma useyudo kata useneno e welo ni? Kaka commission wan gi jukumu mar rango ni elections kata yiero mabiro oko disrespect rights mek oganda. Koro kuom mano wan kaka commission wan ndiko jomiluongo ni monitors. Wan gi monitors Kisumu ka, wan gi monitors Kisii, wan gi monitors Siaya, Busia, gi kuonde moko mang'eny outside Nyanza koni. Monitors gi tijgi kabisa en dhi rango ni to yiero dhi nade. To yiero kaka ung'eyo ok en mana chieng' midhi luto ombulu. Yiero en process maduong' machakre kuom kaka ji nochak timo campaigns, kaka party timo gike, mago te gik mwarango. To our objective kabisa en neno ni gigi kik offend human rights. Wang'e ni kinde ka kinde ka nitie yiero to ji hinyore, nitie violence, nitie joma hinyore. Ang'e ni waparo wach baby pendo, wago mos ne jonyuol ne kendo. Wang'e ni nitie ji matho, joma nowito jogi magihero. Wang'e ni nitie joma hinyore kabisa, to kabisa kendo malitnwa en ga weche mon miyudo ni obedo obambe. So mano litnwa ga kabisa. So kaka commission watemo keto monitors gi mondo kapok gima rach otimre to gimiyowa report. Kata kuma gineno ni tension medre to gimiyowa report sechego. To kwa ido report to wan kaka commission wagocho ne kata kakoro en wach mowuok Kisumu town kae. To wasetudre gi county commissioner, wasetudre gi county commander, to koro watudre kod gi dichiel to gineno kaka ginyalo donjo e kanyo mondo giketh weche maricho. Manyiso ni okun kendu, untiere ji mopogore mabendu utiyo godo mar gayo weche kaka mag lweny. Yes, one multi-sectoral. Watiyo gi arms of government moko nikech wan kaka one commission waonge askari ok dang' wabi piny mwaketh lweny matimre. Koro nyaka wati gi jomoko go eka mondo tijewa oyud effect. Wenge makoro uketo e gwenge, monitors ma uketo go, ang'o minyawacho e welo makaluo ma wach ni makaluo niero dibed ni koro serumo odhi nade kaluwore kod weche mag ratiro mar oganda? Rumo ok onyalo rumo te nikech wang'e ni sama ji dhi yiero it is a contest, en kuma koro ji dhi
pimore strength. Ng'ato nitie madwaro, ng'ato nitie madwaro, ji te dwaro. Ng'amolo nyaka sate winj marach, nyaka ne ni dakane ka gini dhi koda maber. Seche moko bende wang'e ni supporters, jog ng'ato ka koro adwa chung kata ng'amo chung, en gi joge mawuotho kode. Ka giromo ga samoro be gigere koni gi koni, yudo ka joka ng'ane gi joka ng'ane ok rum mayot. Koro lweny kabisa tieko tek. But gimo watemo timo ni kwa ng'eyo kata ni kaka nyoro nominations obiro ma Kisumu. Wang'e no biro, wang'e no bedo kama. Koro police sani oketo ni ka center gin gi ji. Gise hakikisha nwani response time gi ok tiek more than 2 minutes. Ka gimoro dhi chakre to within 2 minutes at least nitie police mosechopo kanyo. Mano ne waneno e welo ma Kisumu manotimore ka achiel kuom polling stations ka ji ne yware giwacho ni gisebudhe line ahinya to biro to goyo tear gas ma jopiny wago ni to mano ne gidhi ahinya nokowinjo tear gas no go kanyo ero. Wach tear gas no is a very interesting thing nikech gin giwacho ni jopiny wegi moko nitie gi tear gas ko. Maseche moko gin ka gibiro to jogo wito tear gas mondo giring gi ma tear gas go gikwer ni nok mekgi. So that's a very interesting thing ma pod wadwa timo investigation kaka commission mondo wane ni tadier tear gas gi jopiny man kod gi koso gine magiwito gi nikech kuma dier kiwito tear gas to nitie kata mama moro kanyo mayach nitie kaka odhi hinyre. Nitie mine mochopo gi nyithindo, nitie kaka gidhi hinyre. So adier kaka iwacho no mano is excessive response kata force. Omiyo pod wabotimo investigation, our immediate response mane gimiyo wane mago mek jopiny ginok ginyal, gin gibiro temo come ground to jopiny moko manyoneno gi nyodwa ni gi emanyo wito tear gas. So yes, koro pod watemo timo nono mondo wane ni adier ni kanye to kwa yudo na adier ni kama to waloso kodgi mondo in the future warekebisha wachno kik chak timre. Rosalyn, akia kama ntiere e lwetu koso ntiere e lwetu bila. Mana kaki wacho ni gik moko kaka tear gas ntiere e lwet jopiny. Jomoko winjo bed ni ntiere gi gik makamago. Nyoro bende winjo jaod bura moro ka wacho ni ntiere grenade moko mano yudi mtoka. Koro kiwinjo ni jopiny ema bedo gi gige lweny machalo koda magoeko. Maendi be mi uluor kaka duol mar angora tiro ganda. Yes, en gima is worrying, en gima miyo waluor nikech kata in kiparo kata ni jirandi ni gibunde dongi buok nikech mago gik moko nego bede lwet jopiny. To wakwayo kata jopiny wabeduru ji ma peaceful. Waweduru ji be matia sheria. Okinyal bed ng'ama kwayo haki yake, makwayo ratiro ne to mar jomoko to ok respect. Rights biro gi gimiluongo ni responsibility. Akia ni responsibility wacho nango. Ng'ama dwaro haki ne nyaka be respect haki jomoko. Omiyo wakwayo jopiny be ni wabeduru joma beyo, waherre uru mondo wadag maber. Lakini lita dier kinya paro ni gimoro maduong' ka grenade ni e lwet jopiny opangango to dwa timango. So to gole kanye. Omiyo mago gik makoro kakise wacho nano abro golo timwa mondo be otim nono ka wayudo nitie adieri moro to nitie kaka koro watudre gi jomoko mondo wane kaka inyalo lu wachno mondo joma nigi gigo oluong mondo oduok. Erokamano ahinya. Mana e weche goeko iwacho ni utiyo gi ji mopogore obila gi joma moko. Ting mar japiny e weche mar rango ratiro kata keto kwe kata kaka konyo kaka duol en mane? Ere kaka japiny nyalo konyo? Jopiny nya konyowa in lots of ways. Ndalo moko nwabet to ing'eni chokora ema biro to wacho ni biane ur gimoro ne kacha. Jopiny en gin source mar information maduong'. Ginyalo miyo wang'e gik moko madino kwa ng'eyo nikech kaka koro Kisumu ka wan welo to monitors wabe ok ng'eny ahinya. Kok watudre gi jopiny ma jopiny bo tudre kodwa ok dang wayud ng'eyo mang'eny to e geng'o kata weche maricho mek violence e yiero gima yot en ni wayud weche matimre chon
kapok okethre, kaka kori wacho grenade go. Kwa yudo to kori chako chunguza gi chon mondo wane kaka inyalo kony. Omiyo jopiny are very useful in source of kelonwa weche mondo wanon further mondo wane kaka timore. Secondly, jopiny be wakwayo gi on their own ni gibed joma peaceful e seche gibed ni gidhi giyier gidog e utegi girich duoko. To karach to gidhi nitie yore inyalo ter wechego. Nyoaneno nyoro ka ODM otimo wechegi moko ma gi appeal e yo mayot maler ma ok ji ok gore. Mane kaka wakwayo jopiny mondo bedi giluo kenge ma bende oseketi. E imbo mar Kenya kone, mano Western Kenya kone, nitiere weche mathoth ma bende timore marocho ratich oganda. Achiel kuom gi ma bende iwacho ni duong' kabisa en ratich Mond Liete e weche mag lo kata weche mag mwandu gi ma useyudo nang'o? Weche lo gi mwandu en wach matek ahinya, like mostly kuom Mond Liete. Iyudo ni ka jaodi okalo to yuoche ni kata jodala gi modong' kanyo samoro neno ni in mama ni dangi bi dala wakati ka wakawa mwandu wagete tidong'. Seche go gineni nibet gi jaduong' muloso mwandu kadachiel, gineno ni mwandu gi ng'enyne iyudo ni koro gidwaro yore mag miyo mama no either ojogo ai kata gimaye mwandu nego kata pod obet kanyo gisandi in one way or another. To mano wach marach kabisa. Wamakre gi chiefs e gweng', wamakre gi NGOs moko mang'eny, watrain gi e yore mag succession gi rights, inheritance rights, yore mag gidolua kiani wach succession inheritance nango, but yore mag kaka Mond Liete nyalo secure mwandu gi. To nitie yore mang'eny kata kapok jaodi okalo be minyalo bedgo ni isecure mwandu ni, nikech unyalo ndiko will. In fact, akwayo jopiny beduru joma ndiko will ok binegi tho osiko wabro tho. Jaluo wacho ni kondike to mano wacho ni anaikora ne tho. Ndikuru will. Kindiko will to koro imiyo jogi modong' teko mar dhi e court to geng'o gigo mondo kik magi, mondo nyithindi osom kaka nipango chon, jogi odag kaka nipango. Wandikuru will. Will ndiko yot, ok en gima chuno ni dhi ir lawyer kata ng'ato. Beda piny tindik ni an ng'ane katho, 1 adwa noyika kama, 2 adwaro ni oda maginecha awene ng'ane. You know, ena gima kisendiko tek ni in gi washahidi 2 mosign piny kanyo ni ne wantie samondiko moyie ni mani adier gimodwa ndiko. To kindike be to make sure ni jogi ong'e ni in gi will kumoro gi kumokane, mondo inyakane kata bank, inyakane kata gi pastor ni kata gosiep ni moro mihero. Will ok en gimoro ma gima duong' mopogre ma kia nango, en gima ng'ata nyalo bet mandik. Wapenji, gik mantiere will, gik mindike will, ochuno ni nyaka rit sama isetho kokiwacho gik mantiere will. Sama ndiko ni anya wacho lungu joga teta nyisogi ni en kama. Mano ebe inyalo timo nikech will en giri main mindiko. Koro samoro king'eno ganda uduong' ma samoro bro kelo weche, tiketo ji piny kapok idhi tiwacho negi ni an andiko gini mae kaka dwaro. Ka dhi to utimna kama. Lakini ji oluor ga timo kamano samoro ni kasewacho na we ni e kaparka inyade muta gotieno. Wadhi pia bed jamwandu e kapar. Koro samoro ji oluor ga nyiso kata nyithindo, nikech samoro mano be mek nyithindo bedo jonyawo ni anan gi mwandu baba marito na tho. Lakini ber samoro be ka jogi ng'eny molo kin ja doho, ber kiketo ji piny ming'isogi ni an kadhi mae kaka dwano tim gik moko, kelo ga yot sama koro weche otimre. Nyoro na winjo ka ywak moko kuom jokedne ratiro, ywak ne chife, jotend loch nanga ka giwacho ni gibede ginyayo weche mag inheritance mag joma mine. Ka keso sebe kata gisebet pinto giwinjore mondo giketa sei kata gindik barua bedo matek. Yes, mano gima chendo e Kenya wakao kata kuom chife kuonde mang'eny, ofise mang'eny kidonje tibo yudo shida no.
nikech akia gimomiyo we are just basically jomoko hero timo ne ji mayot kendo maber kaka dwarore. Wasetemo wacho wach ni pod wawache gi jomochung' ne chifego. Kawuono wan gi training mek chiefs ma Nyanza mago weche mwadhi wacho kodgi. Watemoga keto negi sa ka sa ni gikony jopiny, giwe gayo jopiny gi kwayo moko matindo tindo maonge korgi. Pesa matindo go konygi to hinyo ji. Koro watemoga loso kodgi mondo wa improve their moral character ka gikonyo jopiny. Erokamano ahinya. Ka wadhi e wach moro mano bende waneno miyo mane makane shemejige mane chwade wacho ni oketh ratiche gwenge ma Kisii bende mine ma hikgi ni malo bende waneno ka isiki nego sakasa kiwacho ni gin jojuok to jomoko wacho ni kiranga adier en ni lo emidwaro kata emidwaro ni mondo owenegi. Mae usetime ang'o kaka duol? Mae wach maduong' ok en kata mana korwa koni, kata kidhi yo coast kucho, kidhi Malindi, dhi yo Lamu kocha, iyudo ka gigi timre. Kia gimomiyo tinde nyithindo matindo neno mana ni gineg jodongo mondo gidong gi mwandu. En gima lit kabisa, to en gima timre kunde mang'eny. Ng'ato nopenjo ni inere kaka ing'e ni ng'ane jajuok. Tang'o mirito kosebedo koseti koso juok ni donjo ne sama koro ti. Gini lit kabisa. To gini timre kabisa. Kata prison asewuothe prisons mang'eny. Aseyudo jodongo joduongo ng'at maduong' kabisa. Kotweye to ywakni ni an ing'e gimomiyo tweya ka. Jodala wa puro pogo lopa. To iketo ne wach maduong' kaka nonindo gi nyathi moro matin makoro idhi tweye for life, teka koro jogo dong' ka kao mwandune. So koro dwarore adier kaka commission ni waket puonjo ji wach property rights ni mbele, mondo ji obed kong'eyo ni ok en ni nega mondo kiyud gikagi. Olit kabisa ka koro igoyo mama maduong' dayo manie dala inego ni jajuok nikech ni gisuspect ni kamoro kia be ok gisuspect, giluonge ni jajuok, tinege malit. To as a commission wasewuotho yo Kisii, ma wachno ne ndalo moko owuok matek kabisa, mane waloso wasetimo puonje ground, waneno ka sani odok piny matin. Poko rumo, ok da wachno rumo, lakini wasewuotho yo kono mwaloso kodgi. Malindi nyocha wadhi be mwachako watemo wechego, omiyo watemo. Lakini en mana puonjo ganda gineno kaka inyatimo. Police be watudre go ni mondo ka gigi gineno ka chakre to gineno kaka giloso gi yudhe, nikech ging'e yudhe go maber. Gi jomo ng'ere ose mak gi, ose twe gi, moko nitie mose mak. Nitie kaka Kisii ne gimako ji bang' kane wadhi. Nitie joma nomak mose ketie nikech video go wuotho mang'eny tineno imako piche jogo. Koro nitie mose mak ma cases gi dhi mbele. Wabie weche mag lwenje mag udi kata atimo mos kata gender based violence. Gin weche mabende timore to kochopo ni mondo koro iyud ratichi. Number 1, achiel kuomgi en wach mar yudo P3 form ma jopiny yuago wi beche to gi odiochienge mabende chiwe nikech cases gi ng'eny. To kaka Kisumu kendie awinjo ni chiwe mana tich ariyo gi tich ang'wen kende, odiochienge 2 e juma, to cases ng'eny modhuro. Koro mondo ifuatilia case ni mondo iyud ratichi bedo matek kaluwore kod wach mar P3 form ni. Wach P3 form ni wasewache malich makata sirkal osendiko ni P3 form ok chule pesa, en gimichiwo nono. Ma polisi adier nochako chiwe nono. Mokwongo kano chake koro ne giketo ni karakawe dhi go e photocopy, to photocopy no margi to nengo tek. Koro mano ben wakele koko, koro tinde gin gichiwe, sani polisi chiwo P3. Lakini koro idwa ni dhi ka daktari mondo ojaze. Daktache go sani ema kelo noma, nikech daktache go wacho ni gino gitiny nono, nyaka gichul pesa, to sirkal maduong' to wacho ni gino nego miyi nono. Koro en wach matek kabisa, en gima pod wayware, en gima ok ber. Ang'o miyo daktari wacho ni ok oti nono, nikech daktari mowinjo sign gini en daktari matiyo osiptal mar piny owacho. Iwacho ni kose sign gino tibo luonge court, to onge ng'ama miyega pesa dhi e court, koro kawo pesa chuth, but that is corruption.
nikech ngamo wacho ni boluonge court, ngamo wacho ni you know, it is wrong. Nikech magi are all government entities. Kaka kora dhi luongo ni Russia, pod iluonge ni Russia, Jaramogi e subtal ka jogo ndik gi pesa sirkal. Ang'o momiyo nego tam ng'ato ndiko gini? Ondike kochopo ndalo dhi court, watim case machielo mar pesa dhi e court. But it is wrong, no tamo mama moro gini. Mama ni osewuok kata mana iye kucho e gweng' mo othagre chopo e subtal teki tuone gino ok ber. So mago weche ma pod wanono, pod wayware gi Ministry of Health mondo wane kaka wanyalo lainisha, mondo ka ministry ogolo policy to gilos gi jo county mondo wane kaka gino bedo lainishwa e piny te. Ochop ne ji te. Erokamano ahinya. Aparo ni mano gima duong' kabisa ne jopiny ma owinjo chopi kata ochop ne gwenge duto te. Wachno ero mano mar evidence. Nyocha kane Kisumu timo welo margi, ntiere jallo ma bende nomaki, to nomake gi pala moko, gige lweny moko. To ko aneno to police be omaka gigo gi lwete nono, manyiso ni orucho evidence kata ochocho evidence. Wach mar rito evidence mondo koro ochop kate case, to gin mana mago kende, kata awach ni ngamo bambi, ngamo ruch ratiche, ibo yudo ka gigo eko ok mulgi maber, manyiso ni rocho evidence duto te mantie. Maendi ang'o motime? Preservation of evidence no osebedo gima tek nikech resources ma jowa ginigo betin. Iyudo ni police no onge kata gloves momiye sama owuok odhi tich. Ang' notim nang'o koyudi gigigo, dong' ang' no mula. En wach mar resources miyogi makonyo gigo tich. Waselose aming'a, pod wamedo tero mbele. But king'iyo ang'iya tineno ni samoro kata mana kuom mine mobambgi, iyudo ni ikawo gigo miketo maber mitero, to chieng' midhi e court to ni gigo lal. Kata kuma nokan gie, ng'ato kia. Mago gik ma pod chendo, to kata ka ng'ato turo odi mokwalo giki, to kibiro tiyudo room marom kama. Ting'isi ni manyane TV nicha. Ing'e ni ok yot. Omiyo en wach ma pod wayware, wach keto evidence e yo maber gi police. Actually en conversation moro ma dhi mbele sani. Wa hope ni wabo yudo resolution gi policy document makonyo weche go. To olit kabisa dier ka ine makoro gimoro maki, to evidence isekelo, to kachopo seche case to evidence olal. Inyalo paro 207-208 kane nitie police manogo ng'ato bunde Kondele. To ka case ne chopo e court to bunde manokel ok bunde manogo ng'atcha. Iyuda ni nitie kaka gigo lal, to lit kabisa ka ine ng'at mo case omako ka gimoro lal kamano, gimonego bed ni yot kabisa. Omiyo gini raise no en gima important sana, and we are taking it up. Erokamano ahinya. Ingeni yiero ka yiero bende biro gi gike mopogore. Yiero ma 2017 dhi pogore gi ma 2022. Ka sani neno en coalitions makoro donje wach mar Azimio, duod buche mang'eny obiro kanyakla. Ipani mae bende dhi loko kaka weche dhi timore yiero ni? Waseneno ka obuogo ji to be jomoko mor kode. Nikech ing'eni oganda maduong' chiemo dong' matin. Kun ji mang'eny, ka un jodoho to uyudo ka pogo chiemo samoro tek. Koro sani yudo ka pogo kombe kelo lweny. So I think nanyal commend parties ni gise handle nomination so far yo maber. Kata jomoko ok morgo, but apani gikawo control. Ok giweya ni olwar kama nyalware. To it's a new face again a coalitions. Wamasani gina coalition ariyo parties te. Tok chal mana gi kaka Jubilee be nokawo party te okete ot achiel. Hapa ni koro jomoko be nosomo ni kamoro mae kaka inyatim gik moko. Lakini omiyo jomoko manyo paro ni ginyadonjo koro winjo ka Jael odonjo odwa ma koro kadhi yudo. To kelo buok. But I think it's good, healthy competition. Or reduce tension a ground, although samoro ne ifnya feel ni oflea, lakini apano reduce tension be matin a ground.
Ero kamana hinya. Jareno marwa mano Kanyero Roslyn Odede mano jakom mar Kenya National Commission of Human Rights mabendo ombeko godo e odhiambo makawuono wang'iyo weche mag yiero mano welo mabendo setimore ka ikruok bende timore ne yiero mabiro e kind gik mamoko mabende mulo ratiro mag oganda. An iluonga ni Jael Lieta nyaka odiechieng' machielo e chenro mar Mine Wacho. Jofuambo mag kambi mar Royal Media orienye pie mag fuambo kod keyo. Yud kama ilongo ni dala ka nyolo Havana Estate Group Phase 4 enengo molo war masiling 629 kende. Ni mato ndiko tema chok ni lo kaeto ior e namba mar 20321 kata yotol e namba mar 0725 000 222. This week's hot games on Shabiki.com. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Chinda TV ki Shabiki. Shabiki.com. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen, awesome camera, long-lasting battery life. Awesome screen, awesome camera, long-lasting battery life. Awesome screen, awesome camera. Awesome is for everyone. Wiki hii ya Labor Day, Shabiki.com inakupa fursa ya kushinda TV za nguvu daily. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. The more bets you place, the better your chances of winning. Chinda TV kishabiki. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Machiegni kendo kawadhi nyime en obila mag okwach kich mabende timo nonro ewi tho mar wuod jaod bura mogwel David Ole Sankok ogolo chik mondo tim kendo bero ne ringre rawerano kapod idwa fwenye matut ewi tho mare. Duoko mar bero manyocha otim tich ariyo mar jumani nyocha nyiso ni tho mare nowuok e lisasi mabende nogo wiye. Gidwane bero no koro otim gi jabero mar piny owacho ochuno familia mar rawerano mondo koro ochor nyime chenro mar ik mare manyo ichano ni timore tich ariyo mar juma manyien. If anything that a second autopsy is being required, we are free. We don't have any resistance. But that's the work of the government. You can direct that question to the DCIO and the relevant authorities. Jatend migao mar somo George Magoha owacho ni paro mar daro skunde mantiere boma Kisumu ok en makare mabende buogo jopuonjre mowinjo mikwe sama gisomo. Magoha ne wuoyo e skundi nyiri ma Kisumu Girls ma en achiel kuom skunde ma Tend County ma Kisumu paro mar daro. Oyuago kwan matin mag jopuonjre mabende nyaka sani osedonjo e klas 9 mopogore kaka nowinjore. Millicent Adhiambo nigi mathoth.
and they have told me they haven't sent any back home. Erimbano magoa nochako kod skul nyiri ma Kisumu Girls. Kumane olero ni okomor kod kwan mag jopuonjre manyaka sani osedonje klas 9 nikech wach mar dwaro loko ne nyathi skul mopogore gi mane oluonge. I think the reporting in schools is still very low, and I have a feeling that some people think they are going to still change schools. So stop keeping the children home because you think they are going to be taken to another school. That's not going to happen. Okwedo wach loko skunde ne nyithindo e okang' mamalo ka ogolo chik ne jotend skunde mondo chung chenro no. And I'm going to give very firm instructions to the school leaders that the issue of changing schools now should stop. The children should go to schools where they have been placed unless there are special circumstances like medical or others that we can palpate. Magoa ojiwo jonyuol mondo kik bed gi nyathi e dhot nikech onge mar omenda maromo tero nyathi e skul manoluonge. I'm going to urge parents, let all the children come to school and be sure that they are received. We are going to work very quickly to identify those who are extremely poor. For the parents who don't have enough money, send your child with the money that you have as you look for the rest of the money. If you are a middle class and you are not happy with where your child has been taken, please take your child to a private school and pay school fees for him or her there. Stop trying to destabilize the government system, which is actually very efficient. Bende olero ni gidhi seto nyithindo duto mapoko donje klas 9 mar neno ni jopuonjre duto mane otimo KCPE orwake skunde kaka nogol chik kod jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. We are going to mop up. Every child will go to school. That is His Excellency the President's order. And I think it has worked very well, isn't it? Except that Kenyans never say anything good about anything, about anybody. But this is one area where the president has done extremely well. I have seen children who otherwise would not have gone to top schools are now going to top schools because the corruption is gone. And we are even making sure that they have 4-year scholarships. Oseo jotend skunde mag primary kod sekondar kuom deko kod chako ndikruok mag jopuonjre mabiro timo penj mago mag KPSEA, KCPE kod KCAC. We are very disappointed as a government that you have still not started to register students, the pupils for the forthcoming KPSEA, which is the assessment for grade 6, KCPE and KCSE exams, which must be ready at the very worst within a week because we need an indent to ensure that the exams are printed on time. Komachielo Magoa wacho ni migawo mar somo kia wach maliekore ni ten county ma Kisumu chano daro skunde moko e chuny bomano. As we are now, every Kenyan school is as safe as you can imagine where it is. If there's an issue, when it comes to our place, we shall even take it to public participation. For example, if you want to relocate a school anywhere else, you will have to ask the people there. Is that this government is not a dictatorial government. We are a government of the people by the people. So don't scare my children. Every child in the school is as safe as the other one. So as far as I'm concerned, I don't know what you're talking about. Migawo mar somo omako chung motegno ni jopuonjre duto odonje skul. Bende gijiwo jopuonjre mondo ket maino e sombgi ma ok giketo nyau. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. TV mar Citizen ma en achiel kuom wang' jowi mantiere bwo kambi maduong' mar fwambo mar Royal Media Services ochoko mich mathoth migolo ne jofwambo motimo maber higa ka higa mar IJEA. Jofwambo mag wang' jowi ma Citizen, Radio Citizen kod Inoro Radio bende noyudo mich. Maloyo radio stations 10 noyudo mich e rang'iny mopogore opogore. Round of applause, Waiga Mwaura Citizen TV. Kambi mar Royal Media Services orieny kendo e chenro mar chiwo mich ne jofwambo matimo maber higa ka higa ma idendo ni IJEA. Ma en bang' maingo jofwambo 10 choko mich mopogore e nyasi manyobagi e magawa moro e chuny boma ma Nairobi ka. Lipot mar Sila Mitani mane olos kod jofwambo Purity Mambia, Stephen Kiprop, John Gitonga, Cliff Moses, Jane Gidhae, Jamila Mohamed kod jatend weche manyien mabende manen jachung lipod no Linus Kaikai ne oyudo mich. Jafwambo Waiga Mwaura kod reporter Ben Kirui ne oyudo mich e rang'iny mar lony manyien kod ohala
Kaluwore kod lipot margi miluongo ni Deni la Aibu, Kazipora Kariuki noyudo mich 2 e sekta mar radio. Kaikai nochiwo puoch gi pak ne joloch kowacho ni mano nyiso tich maber ma jofwambo mag Royal Media timoga. Just do your stories well. Just play by the rules of journalism. Do the story as well as it should be done. Just tell the viewers, just tell the listeners what you have to tell them in the story. Follow the rules of journalism, and that can be recognized in awards like this. So I wanted to say that this is a very big night for the Royal Media Services Group. Our journalists have won very good awards, especially in the category of investigative journalism, which is quite a difficult area. I want to congratulate Purity Mambia, I congratulate cameraman Dan, cameraman Kiprop, who did a very difficult assignment, and which has given us pride this night when they won the Investigative Journalism Award. What does it mean to Royal Media? It means a lot. This is an affirmation of the good journalism that Royal Media Services has been giving to the people of Kenya and the region for a long time. And this is just one step of very many steps going forward. Ekin jofwambo mag Royal Media Services mane ochopo e okang' mogik mar piem gi en Steve Shitera mane owal kuom lipode mar nyayo pok mar jopich adhula. Mamoko gin Raquel Muigai kod Mohamed Adam. Mich mag Ajea ichiwoga higa ka higa ne jofwambo matimo maber e okenge mopogore. Simfros Okinda, Ramogi TV. Well done, Purity Mwambia. Citizen Television. Jang'wech Ferdinand Omanyala oyombe mita 100 mar piem mar Kipkeino Classic. Yud kama iluongo ni dala ka nyolo Havana Estate Group Phase 4 e nengo molwar mar $629 kende. Ni mathoth ndikote machok ni lo kaeto ior e namba mar 20321 kata yotol e namba mar 0725 000 222. Radio Ramogi, Kartun Jaluo. Radio Ramogi. Waluare kuliet pa, wamiyo moae turwaka, kod moae pinje te mag Afrika. Gi pinje maoko. Yud thuolo mar neno gi ng'eyo jothumbe muhero kikelo gi Lin Ramogi to kod DJ Kolo kod instrumentals e chenro mar thum Dagmor mana e Ramogi TV. Machiegni weche mag tuke. Jaloch bar rekod mar Afrika eng'we aputh njiri mar mita 100 Ferdinand Omanyala oloyo e piem mar mita 100 mag Kipkeino Classic manotimore pap Makasarani. Omanyala noloyo jaloch mar Olympic Fred Keila manotieko e thuolo mar 2. Omanyala noringo kuom seconds 9 gi nyiriri 85. Thuolo mar 3 nokaw kod jang'wech Isaiah Young. Marcel Jacobs ne okopiem bang' gamo tuo mar ich kach.
Jang'wech marahuma ma Jamaica Ann Fraser Priza noloyo e ng'wech ma mita 100 e tuke ma Kipkeino Classic manotimore lap ma Kasarani. Price noringo kuom seconds 10 gi nyiriri 67. Thuolo mar ariyo nokaw kod Basant Hemida ma piny mar Misri eka Shannon Ray ma USA notieko e thuolo mar 3. Christine Bonba ma Namibia ne okotieko bang' hinyore e kor ng'wech.